mowinjore kaluwore gi luor mowinjore mantiere. Jopur alwora ma Pekera, karod bura ma Baringo North koro ni kod kibaji ni mar cham gi nyalo kethore kaluwore kod koso kama ginyalo moyo gie ka koth mar El Nino bende osechako chwe gwenge mopogore opogore e alwora no. Moko kuom jopur lero ni gisechako kayo cham to kata kamano ginyalo yudo lal maduong' kaluwore kod koso kuonde tuoyogi e kapek machielo ma gin godo en koso rageng' manyalo geng'o mondo kik kwal cham kata keth puothegi. Jopur gi ma opidho puothe ma ok tin ne eka 200 mag oduma sani koro chuno mondo tuo cham e lowo, wach makelo kibaji e sechegi ma koth El Nino igeno chwe e alwora mopogore. Mae miyo cham kethore kendo ok chop e rang'iny mamalo mar nono cham. Kwa Pekera tuko na shida mingi sana, hasa kwa kuanja mahali tunanikia mahindi, ikinyesha mahindi naloa maji. Hata kama tulikuwa tumeunda mzuri, watu wa KBS wakirudi wanasema mahindi imeharibika. Sasa hiyo ni changamoto moja mbaya sana, ile tungeundiwa mahali tunanikia mahindi, tungekuwa hata na afueni. Ombi langu kwa serikali, haina haja twende kwa barabara kusema bei ya chakula ni ghali, bei ya mbegu ni ghali, ile hali sisi kama Wakenya tuko na hiyo uwezo ya kusalisha mbegu, lakini mahali sasa tunakuja kutengeneza hiyo mbegu ni duni. Hapo sasa natia changamoto kwa viongozi washikane mkono, both national na county, ili waone kabisa wameboresha mahali chakula nasalishwa. Kuja tengenezea watu dry yard, weka maji, weka stima, weka store ya watu kuweka wakati wa mvua, inua kanali ya maji ya drainage, weka fence ya security, weka watchman